omera. Yes. Yie iloke nyingi. Nyingo timore na. Okanya oro ni pesa kata gochoni. To mama moro ngisa ni thank you for calling Wanjara. Hey, to know nyisi ni Wanjara means what? Wanjara, trusted. Wanjara is a Luya name meaning foodiers. Trusted means trusted. Yomo ruchiemo. Mane nyinga. Koro mane nyingo ma very serious. Okay. Yeah, mua do. There's a difference between a zebra and a zebra crossing. Unego le irwako le ni my zebra patch. Yeah, mua. Okay. Pesa ja wuok. Ose wuok. Sani wachamo county watieko. Kisumu wachamo Siaya. Okay, oma betu yako. Migori bi. Okay, Osemoke. Kendoliel. And Gigi ja British. MC Jack Kamega Spandita safugoto ngiso. Pinyo sedhi. Kure. Nyiso wadu. Dog ogo mpira. Nyiso wadu ogo mpira. You don't underestimate. The power of the bedroom. Beni neno. Beni neno sabana jamu chungoyo. Mano bro. Broni. Sabana broni chungo jite ukulo wigi. Kila ngato ni bana kabo. Apeji gacha nungolo ka. Iwinjo marega biberu number 1. Mimi nilikuwa pale. Sijui akena tema anakia uwe. Sani pinjber wakitutusi si tunaleta maendeleo barabara. Sani pinjber sani iwinjo. Sani enore. Manifesto bag marega. Dongana tuko Real Madrid. Kena tuko kanye. Kia Milan. Dongana ja Iwinjo waiguru neti mango kacha. Waiguru jachama. Gibiro campaign. Political parties act. Macha handshake. Koro en team handshake. Aisha Juma dong dhi kocha. Use uwe. Udwa rembe chama. Koro waiguru ko biro. Koro ngama no neno campaigns manyoro. Oseng'e kama. Don't underestimate Mariga. Okonyal. Mariga will be distant. Number 4. Imran nyalo win, but with a very small margin. Imran they win. With a very small margin. Followed by Mariga. Not Mariga. Deno walo. Hapana. Iparo ni chopa ka. Chopa dia kibra maonge anything. Igedia nyaku puonjruga study crowd. Okay, bine no kaka gi respond. Kuru give example. Kabi kwalo digi. Give example mar hired crowd. The crowd maivi. Hired crowd ni gina kanyo bora tumefika. Wachamo pesa wadhi. To morocha. Morocha to they are charged. Ino kaka giomo jama chuk. Nyaka ichunyika. To iparo ni mbeleka bang kibra. To BBI, to bang BBI to referendum, to bang referendum to 2022. To penyo sedhi. Penyo dhi. Koro ini neno lineup mani Woodley. Okalonye kibira ange karene mabere. Kone mange niko Lavington mange kude makone. Okujo kibra. Kibra kajo wana nike jowa. Mano bedroom baba ni neno ka babo dhigi joge te. Squad nyaka watoto wote. Jisi ni kanyo dala ne. Akeo ne mosoji ya pinbe. Mago voters tema kibra. Kuro jo kibira yeruru ngamo dwaro. But ngama kato kudhi vote for himself. Why do you vote? Tarika boro pin pek. Iwinjo. To kodwa ni angomi sani jo chama yuak ni you are going to take IBC to court. We are not satisfied. We are not convinced. We just want credible. Why ulur nango? Wadwa gimori erected. Wangi pachu. Wangi pachu. Wani mwasa somo pachu. Wangi pachu. Prepare wa psychologically for any eventuality. Inano Fred Gum. Inano Samu Ngeri. Inano Dukanu. Salat. Everything. Everybody nani kacha. Oro macha the new political alliance. Not political alliance. Macha ne wa campaign kibera. Don't read our mind. Angomi ukele jomoke bedroom. Ondo konyo bedroom ko bedo invaded. Even me as your brother. No. How you take a bedroom? You can call me. Okanya luonge bedroom na bwana. Sort your own mess. How you take a bedroom? Injira jiji bana gino tama. Oru yura nyalo luonga. Perception mu create ni baba is weak. No. No. Bedroom, ni sort your own mess, my brother. I cannot come to your bedroom and help you sort your mess. Osemoke. Kendoliel. And Gigi ja British. MC Jack Kamega Spandita safugoto miso. Akuba no seduogo kenda Akuba tiyo. County number 043. Yeah. Pinpek. Akuba no seduogo. Akuba eswa king. Wacho ni odwa sakji. Yes. Hapa no kuom counties makaluo. Nyanza ka. Sani wadwa retgi. Iwinjo wane calf. Opinion poll. Because Jesus is Lord. Okay, so right. Rating mag Nyanza. Yes. What did the maber mbele kabela bela mus? Wacha wale wapige kelele. Yes.
Homa Bay hapana, Homa Bay number last. Nyong'o sani number achiel. Iwinjo? Nyisa. Kisumu County tich tire. Everything is nyisa gik mitimo Kisumu. Sani wan gi nini nyocha wan gi culture week. Iwinjo? Timo mana ne cho. Ano kukelo ya kama mar pregnancy. Akiani macha tiluongo nango. Mano expo ni baby expo. Kisumu ber. Tich tire, pavement ber. But jodenyo. Homa Bay akuba nyonge to sebiro koro tich ditiyore. Sadu neno maber. Akuba ditiyo maber kabisa. Udwa mi akuba tano tena. Koro santo tieko nitie kaka wago kwan mar dhi kode mbele ka. Governor osewacho ni bwana I will sack any minister. Sadi ma governor osechako tiyo. Kipindi cha lala salama. Odwa sagi kodo 2 years. Ose mess already. Non performance. Mano jagwengu. Iwi mano jagwengu. When you go to other counties, yes. County kaka Marwa Makaka Mega, Oparanya, yes. You for president, deputy and Raila, Okawon 2020. Commando Timorena. Okawon. Raila be deputy. Ben anisumu prophecy mar Masinde Muliro no acho ni ni telo dia Western kadwogonya, omiyo bedmos. Oparanya mbeleka nitie gimwa nitie kwan mwago kod. Yes. Miwauru candidates. Where is your women rep? Bane. Where is your MP? Which one? Adipo Kwame. Okay, nene Kibira Nyoro. So what we are saying, any counties watiyo, so they should pull up their socks. The governors kata nini. Akuba no wacho. MCS. Saniko Chue. Nderni richo. Iwinjo? Yes. MCA Otiyo maber. I'm sure nigi tiyo sani koth ng'eny. Watch bridge. Sani koth ng'eny koro ginya tiya ahinya. In a meeting oversight on behalf of Mheshimiwa, in blogger, in media person. I don't blog. Mano is a lie. I don't blog. Okay. Ana wacho facts on the ground. Gima wacho. Onye ni binti kama Mheshimiwa Doro Nyadenda. Hello, Gigi. Manyina Nyadenda ro am gaden kan. Benadi. Kibo wacho ni our governors MCS onengo gitine jopiny. Sani constitute nderni richo. Yes. Ging'ane gigo. To sikunde be. Nina no skul cha Muron. Machabe Muron adie. Macha Muron bwana, macha samba. Samba. Tokoro kain Muron angoma podiri toto jama tusiye. Mwesh. How many times do Mheshimiwa Koyo call you in a day? Anaja Muron. Ugo chini didi. I come from Western, Iwinjo. No, Koyogo choniga didi. Just answer this. Okay, in a week. No, Adipo, there's no question there. Everything is okay. Koyogo choni didi. Maybe twice a day. Okay, to be said, watch. Ase uroni nyaka screenshot give video. Enye ni bwana leni ngiri dwaro something. Alufadi. Alufapa. Iwinjo. Mano marigi nene. Koro onyise oti. We can't nyithindo ok nyar ti bete class to koth chwe. Okadwa wuondi Mheshimiwa tiyo. Sikunde ogero gi CDF okawuondi. Ngisa sikul musegero un. Mwesh betiyo. Osen mana weekend andala awinjo radio ka. Mosa edala ka. Idwa isedhi kare chon mi neno ka onge gima timore. Nitie ndara moro by the way kidhi Thurgi governor ka. En rough road moro ka. Orach, ento rach. Erigi yo maa kosele. Rough road ni. Orach. Hibo losi. Hibo losi. Ilo se karango. Angomio you measure so much a county gijo moko to kingi man. No, we are set. We have the best performing governor. The last time idhi Karachuonyo ne en when? Koso in ineno gik ma ji keto. Dong nyocha adhi Karachuonyo last month. Iwinjo nadhi launch girl child education. Bed gaba focus. Ingi county u. Ungi female MPs. Attention gi gi divert kom gik moko iwinjo wan wadhi launch wanyalo konyo girl child Homa Bay an kaka stakeholder Osemoke kendo and Gigi ja British MC jaka kwa mega spondito safu goto ngiso. Ne wan launch a gesa.
Jo angla kaka chamo ngolo. Ma jo koro min ng'ato koso ti ng'ato koso nyathi gi ng'ato. Mano min ng'ato otiyo. Ya min gi dalo ng'eni. Nyara tiyo na rom. En no dhi miel. Kino kako miel kata kako rwakore bwana. Mbele ne te na du. Manen. Iwinjo mane piny masas. Iwacho ni Sodoma ni Gomora. Ka nyocha wawacho ni luoki ohero anga kia timore na momiyo chuo wa ringo dhi kocha. We wadhi the other side. Waricho. Uyanyoa. Uchawa. Duko ne gigore ndo makendi. But nyaka ng'eni nyaluo kamili. Iwinjo nyaka law thum. Iwinjo agweng okonya we agwenge. Iwinjo osiko wuoni ni jaduong' adhi dala minwa tuo. Karo dhi chulo go fanta. Odhi chulo go fanta gi mandas kangumu. Kangumu wani luo ni nen buffalo maduong' moko ng'adi gi soda ne nie crate mar bao koro dhi kono dhi chulo magi qualities mag nyaluo koro sama dhi weno dhi limo mama karo dhi chulo gowi mama no we gowi nyaka chul nyocho wacho ni ugowa kia ang'o ni unjaoru kendo bana mache miel ma mano min ng'ato iwinjo omiyo kapod gilawo angla Ukambani Taita Kisii Luya Osemoke kendo liel adiji ja British MC ja Kakamega Spandito safu goto ngiso ini business ber kaji nitie competition ki yawo duka ni moro kanyo ta yawo duka na moro ka eka business dhi mbele to gima koro taxi dwa kelo Kisumu kae what is it gima notimore juma mokalo no keber kabisa iwinjo Ini taxi chakre nyuoli donge Oma be wan gi jo taxi base madongo dongo serious Kondele ini fofo Pijot fofo Ilone forofo Uitho pijote unji ang'wen bele ka Koro dereva riembo kane ne ketna gi akanyo Obed gi gina chiel Gibat gina chiel ne sona gi akanyo Mano koro technology tindo kelinya yudo taxi go from your phone. Why are you fighting us? No, why are you tiyo gi apps? Iwinjo, want to gi taxi. From car to airport, 3,000. Igolo. From car to airport is 3,000 or 1,000. 1,000. Kisumu International Airport. Toke the app kacha. There need many taxi kacha. Kisumu can stand there about 3. Yes. Angama tiyo kod gi kora. Idange ni jande. Luo suspenders. Iwinjo. Ango mingudi. Idange ni Ango midwa mino nengo. Okami ngeni macha mokwongo biro kawi nyaka dhot. Mana advantage kuma intie at your comfort kata sani wach ni androan indika Garden. To biro ngwech to machi dwa dhi mokwongo idhi ga piko nyaka town itiyo gi 100 ikaw taxi kichaki dhi kaw taxi logo lagin nikodi kanyo ok giwei kanyo So, onego wa embrace. Gimbe gibeda nitie joma gikonyo. Sama ng'ato lwar kanyo samoro ng'ato onge app to gikonyo. To joka be giwa dhi mbele gi business. Inge disadvantage mar app. Yes. En ni ng'ato nyalo lawi, iwinjo. Ng'ato some rada ni bwana jiji ni koro donjo mawego. TTC ka. Koro erodhi. Lakini taxi ma taxi. Onge ng'ama nyalo rekodi. Yeah. You are safe, iwinjo. Convenience, Moro kama ni advantage ne gima wawe en ni wawe yware jowe gore makana ni nyocha giloro patels bwana atemo ngisi ni aluza ningiyo ni idho taxi man ichungi kanyo gilo to benge ni nitie mar peng be peng be you apply peng bikawa adiyo ngada penjo ja peng ka chungo ka ni ka itera pesa di isa ni 200 kan you bolt 90 bob okay alungu ma ko so dimata mongisi ben awacho kani luo suspenders yeah luos okinya yuagori ahinya yeah what is 1,000 how many 1,000s do you spend in a day onge yuagro kanyo but ntiere samoma you must look at the cost okay wacho ni competition is healthy in business competition is healthy to gimagi team gibed piny jo app go gi jo taxi ma ground tango mi jo taxi to gine kaka giloso gi harmonize gigi ango mi jo taxi iwinjo jo taxi ok nya donje apps go kaen maro dongen business business so embrace gigo gin be ginyalo donjo mondo mi gine kaka gishegi but giwacho go less miyo gi males gorwok sani rach wan wasewe gore iwinjo sani wadak gi tiagas e ute wan gi tiagas iwinjo watimo ga shopping mar tiagas iwinjo so wa embrace others businesses
competition in business is very healthy. Mano eka wanyalo timango, wanyalo dongore bende. In sama gigo biro Kisumu ma ekiwacho ni ekare Kisumu be dongore. Nairobi dang bed gi margi to wan waonge go yawo. To Homa Bay wan gi nitie taxi mang'eny. Nitiere ma very many. Homa Bay. Yes. Koro wa embrace others businesses to wa accept competition in business. To wa harmonize gigi to accept change. Kaka watiyo. Bas. Emomiyo Osemoke kendo liel and Jiji British. MC Kakamega Spandita safugoto ngiso. Winjo or ngiri. Oji Jordan jako gono British. Ose or ngiri mondo mi ogoya. Ino wad gi Kuria Moses. Use deno Kuria woru. Mondo tieka ground no binyalo. Yedo ka Kuria. Okaliero Kuria mano kopo gini kuoma. This leader ne. To John Junior. By the way, John Junior mare ne kama is not far from Mare. Ma is leader ma international. Kino ngali luwi maletro weka. It means Oxlaying. Ngani wan gi slaking okacho ni slaking. I don't slay. Because I know your lawyers are watching. I don't slay. You know, today I just feel like speaking. Can I talk in English? Okay. My director, can I do Kizungu? Churgi Kizungu. Kizungu no bo bira matendo something. Ikoni une jo Kizungu madongo dongo. Tadwa penjo. Kindu jo game. Gi jo Homa Bay, Kogweno, Asumbi, jomage mago Kizungu ret mamalo. Jo gembe wadai kagani gema kala ni bana professors magoha. Kizungu was made in Kogweno British. Yes. Why are we do we talk about British? Tango okay. Mande kama I said realize ni Kizungu kirache. I'm very good soft in spoken. English. You know, very eloquent. Soft. I'm very eloquent. I'm very elegant. Oreti. Osemoke Kendolian and Jiji British. MC Kakamega Spandita safugoto mso. Mia wach goro. Ango mi uketho nyingwa. Ungenga. Ni lawyers stop the list of lawyer men and Kamba women. Iwinjo kuom joma neko joma timo the act. Tapenji. Maruno be is it news? No, gima wacho niya research wacho niya Marago. Okay, ema wacho ni research no. Marago dagi. Research no. Is it news about your men? No. Oksani okwangi the course. En gimoro ni we chai. Iwe chai e mesa. To nyathi obiro tema otuomo mesa to chai opukore kata pusi opuko chai. Idhi bedu mideri because of that. Iwinjo you must respect. Moro owadu monyocho dere no tokne omena. Otokne skuma maonge omena. Omie kuon kanyo a lot to omena to mucho omena to winjo to onge. In a week. How many lawyers ma commit suicide because of food in a week? Ngeng to ngeng. And in a week. Mar kamba ni I'm not sure. Kamba ladies I'm not sure. Kamba women. Kamuti itwe gi jambo gi nawo. Mar gini ni mar luyani. And because of relationship, because of chiemo. No, foodias. The most effective cause and foodias. Even you're being foodias. Because the rate at which you lose go Joe because of chiemo should be declared a national disaster. But Markambas cha kange mafito and mana watch love. Love biro neg. Bese wenjo msembon. Waswahili walisema ni love biro neg. Gidonja era mate. Kuroko yudo ni an kod igine. Isoe. Odhi adhi wi go to. Okwongo mi example otenga kalo luongo tenga lowar. Koro nyidhi ko tenga modelo go ina ine. Iloro ni file. Winya kara kawo gine mo kelku. Bas. Okawo mwandu iwuotho gi mwandu e lweti. Mabeba zangu. Koro onengo bed joma kere kawo nyuge joma tiyo gi wigi mana ya. Ubed ngiri mano joma intellectual. Joma intellectuality. Itiyo gi intellectual. Utigi wiu. You cannot kill yourself because of skuma wiki. No. You cannot kill yourself because of chai. Samithoni we cheche dimo nengo losi. Okay, awang'iyo men okwangi the cause. Iwinjo cause kai why. Again, you cannot solve a problem kikia cause ne. Magojo English koro wuoyo. You can never the son of a teacher solve any problem without knowing the root cause of the problem. Mano koro iluongo ni koro the main cause of your
tho aoyaye gideruok aoyaye, it's because of food. So I think ni sirikal onego ne kaka timu oketa kisiagi machine marego mogo ma en ka churego nono ka mogo nono mondo at least wakon jowa nikech the rate maneno ni oparanya ok dhi yudo kura. Adu advice here as a friend kindly keep off Willis the word must ikoni kodwa kwako no it's not waiter wait ha He's a good friend. You come so kisungura. You just know the like of the people I associate myself with. Yes. Oloke upunguza volume marketing. Kita polo bro wonga to kambele ka okawuondi upunguza volume marketing. Yes. But kizungu to ber. So what we do and ndio nenguneka ku utieko wachni once and for all. Yes. Waditero bill parliament. Yes. Malala Cleo for senator. Itero bill. The government should look into the cause of why lawyers. Anyway, kawatieko boge kawuono. What do I wish candidates mag form for including our president Jack Songo. Homa Bay ilongo ni the president of Night Runners Association. Yes, Jack Songo is a candidate. Otimo penj. Kokoro gimadira niya ka juogi gini gichen ga juogi. It comes. Eno bil kata ka nendo to biru to se goli kote English paper 1. Kote mo English paper. Oparo no wena gwe tomorrow. Success to all the candidates. Success to Jack Songo specifically. Parents, miuru nyithindo time, umigi food my pocket money, gichiem maber, gitim penj, kikiter nyathi rajuoga, ni check na nyathino. Aneno ka police miyo nyithindo bunde. Police Gino right. It is not allowed within the law. Ipuonjo nyathi bedo criminal. Dong nyathi jabe chulo tax. Cause itieko penj, oti bedo criminal. Ok obed criminal, obet police. Onyalo somare mal bao. Okay. Successful candidate Jack Songo kik juogi donji ni samitimo penj. Me ringi we paper to. English paper to. Wanya bet matek ko ne juogi oringo. Osemoke. Kendoliel. Anjiji ja British. MC Jakakamega Spandita safugoto ngiso.